ka kamano waro kini machigni kaka waneno kinyi makawuono nyakwar Magajwang' weche thoth ma en kinyi ma bende ute mag fwambo chal ka gima ntiere kod pek kokalo kuom sirikal manyien kuom jotend siasa bende tinende jatend piny Kenya gi jalupne osebedo ka wacho weche moko ma neno ka gima gigeto ute mag fwambo. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua yande wacho ni sirikal ni biro kedo adua tenga kod ute mag fwambo mamoko gi jofwambo mamoko ma wacho ni chal ka gima osebedo ka timo tijgi kalore kod dwaro mar chik. Senate Majority Leader ma bene Senator ma Kericho County yande ondike Twitter handle mare ni sirikal mar William Ruto biro kedo kod migepe ariyo, achiel kuomgi gin bengi to mar ariyo gin ute mag fwambo. Ma en ranyisi ni sirikal dwa wuok tumoso kod ute mag fwambo kod jofwambo gi keyo koso dhi bedo nade. Lwasi wadhi bedo nade. Ng'eny dwe mar adek en ga dwe ma sigana ne ute mag fwambo bende e piny mangima. Erokamano VOJ. Ing'eni ber kaka wanene ni en ni samoro iyienwaga watimo gimiluongo ni wa break protocol. Koro kiyiena. Yes. Ngeno kipenjo wani Juma nyawani. No bedo nade. Erokamano koro mondo kikiroch ratich e chenro. Mondo kikiroch ratich e chenro. Kiyiena to mana dakika achiel. Yes. Awache gimoro kaluwore gi gima nyotimore juma mokalo. Yes. E juma mokalo nyewa weto achiel kuom mine ma oganda luo kendo piny Kenya nogeno, Mama Grace Onyango. Grace Onyango idendo ni Nyabungu. To ji mang'eny bende oseng'eyo sani gimomiyo ni iluonge ni Nyabungu nikech onyasakwa koa. To adwa wache nadwa oro mos mag kuyo mara makende ne familia mar Joko Onyango Jabidi. Nikech Mama Grace en waya. Mama Grace Onyango kawan gubei tuwaluonge na Kech Meya. Mwalimu Singh. Ne mwalimu nikech Mama Grace. Kane mwalimu tieko secondary school to biro Nairobi. Kaka rowere mang'eny jotimo. To chieng' moro achiel Mama Grace obiro ome Nairobi ka. In go wadgi Mama Grace moro niluongo no Chieng'. To konegi ni jaduong' Elijah Bonyo dwa neno gi mapiyo piyo dala. Koro keto gi mitoka. To kuma ne gigoe break gin ji adek ne en Siriba College. Siriba TTC. Siriba TTC. To ka gichopo to Mama Grace okone japuonj maduong' ma Siriba na kelo ni jogi mondo irwaka na e college. Kamane kaka ne mwalimu Singh odonjo e puonj. Emomiyo wan kaka joka japuonj wago mos marwa makende on behalf of Mama Canon Margaret to gi nyithiwa duto nikech Mama Grace emanomiyo mwalimu obedo mwalimu kano tere college mar puonj. Gubeyo wito nyako. Nyako manochung' kar tiend ariyo. Nyago nosiepe na moko mbaka ni kibiro Gubei Center tibro yudo kanyiri mang'eny no dhi sikul. To ne gidhi sikul nang'o? Ne gidhi sikul nikech Mama Grace no setelo modhi sikul kendo no ng'iso nikech ndalo go nyiri mang'eny ni chako kisetegno tidhi katedo. To wan gi hawi ni gweng'wa nyiri mang'eny no dhi sikul to ng'eny gi no dhi mnang'ia. Kuma no osome kendo puonje. Magi duto wadwoko na erokamano. Koro mna kaka nawacho en mnamos kod kuyo marwa ne familia mar Joko Onyango Jabidi kendo wageno ni tho mar Mama Grace bro bedo puonj ne ji mang'eny ahinya ni nyathi manyako kitere sikul to bro timo mang'eny to bro timo madongo. Koro wamed jiwo somo mar nyithindo manyiri, wamed jiwo okenge madwa kaw kaka oganda ka wachungi nyithindo manyiri kod joma mine. To gima berie mokalo ni bende nodhie kar yweyo mare mogik mana chieng' mane bende wa celebrate International Women's Day. Donge chalo ka gima Nyasaye ne chiwo ote moro ni higni 99 nyaka na miu nyakone akawe odiochieng' midhiale mine. Koro wamed mna jiwo kendo wamed mna dhialo mine. Erokamano. Wach masigana mokalo Rosie oyawore.
je. Kendo machiegni kaka wanene. Kendo yaore ahinya je ibonyo. Oro nyara. Hero kama na ahinya. Ne bet ka gima lewa noposore atomo ng'wecha chopo muron kapok achopo. Ok nyal nyaka ma kebre kamoro wacho ni awangia ne tiem kabe. Hero kama na ahinya. Mana kama je ibonyo wego no ema dwani kwanyego maber gi marach kapok adonje kuku mar wach. Amba dwa chako mana gi go mos ne familia mar Mama Grace Onyango. Ingeni nyocha somo historia ne tawacho ni manen mama ma umano fast gido kisungu. Nikech kineno gik manotimo mama mano bedo counselor ko wach mar puonj. She was a first woman counselor. Odhi obedo first woman MP. Odhi obedo first woman mane temporary speaker. Obedo deputy speaker. Kama go gik manyalo celebrate kena ngo manyalo wacho nikech aparo ni kata mon mantiere sani gin kama gintiere nikech no yawnwa yono no nyiso wani kamora mora ngama nyako nyalo timo ngowa nyalo donje koro anaparo ni ka wantiere kawuono to gi kaka nche week mano kadone ni International Women's Day to mana kaka je bonyo wacho ni no wewa mana chiengno aparo ni ne ntiere kaka ler moro mane ntiere ni kata kowewa to wewa sami nyadho mon kendo sama koro sani tinde mon chung magimbe gin jok minyalo winji dine bet ni nokoyawnwa okapar ni sani ntiere mon madi koro ntiere kama gintiere koro apani jok manitiere te gin jok mokaw kiu kama notima ngowa kama no oketonwa to mogik tamba aoro mos dala nyocha wawito nyaminwa Lucy Akelo en nyar iwacho ni cousin na nyar baba wa manosenindo joka oye kangolo maka kwarwa koro sani waiko ike tarika parga aboro no telona to mana kaka gini koro waikre kaka joka oye komondo waike to joka ngalo mababu wa mowad gi babu wa matin no sewewa jode Teresa be no sewewa to koro tingo te mangon kuomwa to katieko to ni neno kaka sani pinyo moko tana paro ni gima wacho ni koth e chiemo hapa ni kata jomet nyocho nyiso wani koro sani ang'o koth biro to jalop serikal no wacho mabe ni fertilizer chiwo kamora mora keni jokorwa koche chabe no yude DAP kata no yudo mane niti jomoko gisani giyudo mopogore gi mane gigeno yudo na winjo kipenje to no wacho mabe ni gisetimo gimitimo iluongo ni nonro magi ng'eyo fertilizer maber koro pani mane gimiyo wane manche gitimo nonro kendo maber aparo mana ni jo ingeni wan pile wan kata ko keto fertilizer to chiemo wayudo koro pani waikra kamar puro hero kamano alori nyaka Black kod Fredija nam kokalo kum Ramogi TV gi Ramogi FM bro dhi nyime kod puonjo joma nyocha siema kadwago alero ni an pile ka pile sa 12:50 namiyo gi chal mar kor lwasi ne jomet wuondo gi to jomi suda is ne wene luongo nying mjumbe margi ni mjumbe margi makoro no koth oyo kamana yenya Fred kwanye mana kama Rose owego ana chako mana ka kete gi machiegni kama wanene yena gone Rose nyamin wa Rose mos kuoma wito nyamin mare sama achiel kumo wuok to nyaka yungni ibedie koro Rose ganyuola marute mesa mar kaka wanene wan bende wagoni mos gi anyuola marute mar joko yeko Victor an wach maparo ni samoro okosebedo na maber mo osebedo ka waluwo to bende wasewuoye ka e kinde mokalo en wach mar somo mar CBC wach mar grade 7 nono manyo tim koda Jofwambo to bende kata simbe ma osebedo ka watudore go gi jopuonye kor gweng nyiso ni onge gima dhi nyime class mar CBC okaw nyithindo odhi ol karombe koro kose ol gi karombe i classes gi to gima dhi nyime onge nyaka kawuono ni sirikal podoko chwalo buge mag textbooks ma onego beni puonjo godo nyithindo gi to sani koro wantiere e dwe mar 2 nyaka nchane nyithindo gi report school koro ipenjore ni ka buge ma onge to kare ipuonjo gi syllabus mane king'iyo to pichni mawuok kuonde go ido ka nyithindo kata mana desk kata mana kombe ma nyithindo bedie pod onge kasto gimachielo bende ibiro do ka nyithindo gi thoth gi nogol
otere sikunde mamoko ma samoro iyudo ka kichincha ne ging'iyo population kata ng'eny mar nyithinde sikul. Koro ka samoro skul machielo ogol nyithindo mancha ne kanyo dhi e sikul machielo to nyithindo gi wuotho distance mabor to bedo ni giwuotho to gidhi kuno to gibetie beta gima dhi mbele. Kata mana kwan mar jopuonj king'iyo subjects monego bed ni timore CBC kae to sirikal ncha ne wacho ni gioro jopuonj ariyo kuom sechegi. To king'iyo tibiro yudo ka bedo ni textbooks onge ichaki medo ni omenda miluongo ni capitation ma sirikal ne goyo godo bath somo mara CBC ni kata mar grade 7 pod ok ochopo nyaka sani. Koro magi gin weche ariyo ma kipenjori ni to ka textbook kech mano e yardstick ma guide japuonj gima onego bed ni japuonj puonjo e class. Textbook onge. Koro japuonj go agoa gigi gi wiye koso japuonj puonjo nang'o to omenda mar capitation tiende ni ere kaka koro jopuonj kech jopuonj dwaro chok gika king'iyo wach mar CBC ni ncha ne giteni ang'eny gi gik mabiro gi weche mag practicals, laboratories, structural materials onge, structural materials ge chemicals monego bed ni gitiyo godo gi gik mamoko mopogore. Koro jopuonj dhi timo wach ni nade ere kaka ginyalo donjo fuku gi giwegi mondo mi ginyiew godo kata mana gik monego bed ni konyogi. Koro aparo ni en gima ok ber kendo en gima litie ni onge gima dhi nyime to seche mag nyithindo gi medo mana kethore. Ne wawacho ka kinde mokalo ni kadine sirikal ni ne kane ikruok makare okobedo to gima ncha ne mono gi kao gini mondo mi giket tenge kaka Yande William ne wache kinde mar campaign ni ne gidhi keto gini tenge nyaka chop gilos ikruok makare mondo mi gidoge system machon to mondo mi nyithindo nwang' konyruok nikech samoro gima timore sani ni ok nyal nenore ka gima pek lakini higni mabiro mag nyithindo gi kech iga korumo to nyithindo gi biro dhi grade machielo man next tibiro ka giyudo hinyruok. Koro aparo ni watimo gimiluongo ni gambling, watimo gimiluongo ni potea pata gi ngima nyithindo gi, wago karata gi ngima nyithindo. Wach malich miwuoro nyakoro Mgajwang President Rigathi Gachagua wacho ni mane osewuok minister mar education miluongo ni Amina Abdalla. Anga temo ngi Amina Abdalla no to ile ka imanya finani. Ero kamana nyakwara Mgajwang we wakoro wadog chien kamane wasewego cha kendo nyakwara Mgajwang chenro mar yore mag tije gi lwasi mar tich mag ute mag fwambo osebedo kantiere kod weche mag thoth malodwoko tinende. Jalup jatend piny Kenya nyoro bende kane loso ne chal ka gima ochako dhi nyime kod medo temo ke bade kaka ute mag fwambo osebedo katiyo kojaro moko mokuomgi kuom ne bedo ka oyiengore nyakonchiel e yiero ma okalo chien. Kata kamano jofwambo gi keyo nokete tesre mondo mi olera nena dwaro mar article 34 mar katiba mar piny Kenya ma bende osiro tijwa ni kanyakla kod gun chike mathoth ma siro tiere mar ute mag fwambo ma pacho ka. Achiel kuom gi en bedo kod put moro mag jolony mag ute mag fwambo ma bende thothne nono ng'ur mag ji mopogore opogore. Motelo ne mano, Senator ma Kericho County, Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot ondiko ni sirikal ni dwa tieko achudhe momako mafwanda piny owacho. Achiel kuom gi bengi, mar ariyo ute mag fwambo. Kamae kaka kineno tipo mari ma achiel kachiel kaka wachni President William Ruto will succeed in crushing every cartel in the country save for the two that are extremely powerful. Crushing extremely no. Emago moni kete maino mari. Kenyan banks, Kenyan media, both are very powerful, influential and synergize so well to protect each other's interest. For public good, a way must be found. Dongere motiel motegnonde. Very extreme use of language. Jay Bonyo. Wano kama chalo nade. Vyoje ingeni jaluo no wacho ni kikalo kamoro tiwinjo ka guok gweyo. To penje ni wuon guok en nga. Adira makende en ni sirikal mar William Ruto. Ok kata kose donje sirikal makoro beti e kom kako beti ni. Kata kane poden jalup jatend piny. Kano timo campaign. No se wuokelela ni nitiere kaka kinde gi jofwambo gwandruok nitiere. Nikech no kao chung moro ni jofwambo ne nitie kaka no se balo kode to kendo ne riwo lwedo kweth mar Azimio. Magi gik maonge.
ahinya nowacho ni nitiere kembe moko machiel kuom ginen marwa mar Royal Media Services kae mano wacho ni kaponi obedo ni en gi rally mare to jo Azimio ni gi rally mare tibro mi Azimio saa mang'eny e yamo moloka kimia adira makende en ni gigi no gin gik mane gikete pachgi nikech anyalo paro ka buche mang'eny kata ndalo moko no waluongo gi kae mobed kod gi piny motang' ne gi kanda gote magi yudo ni sama itimo sigana to ne miyo gi samarom gima ne gitimo en ni ne gikete pach jomo herogi gi pachgi ni jofwambo duto mai pacho kayo setima ng'owa oselokore kodgi to mane gima koro gidonjo kode sirikal maka mora ma gintiere to jofwambo gineno kaka gin jowasikgi to gimomiyo jofwambo bro bedo jowasikgi sani en ni ne gichiko gik mang'eny mosetamo gitimo to nikech tijwa mar fwambo ni en bedo ni wane wang' jopiny gino ma japiny ok nyal wacho ne jatelo gino ma japiny ok nyal neno maler matimore wane mwatimo ang'owa wakete laro to ji neno to ji winjo koro mae mamiyo gineno ni tijwa mar fwambo ni ok dhi maber kodgi nikech wasebedo kwalando to kendo wawacho ni ne uchiko ma to ma ok utimo ang'owa okichopo gima rachie mokalo ni nitiere samoro ma bende jofwambo wawacho maricho manotimie gi sirikal mar Uhuru Kenyatta to seche mwawacho mano to ok gipuo giling to ko wach margi marach to giwuok tung' mosuo kodwa nyisi ni e pach jogi gin gidwa duoko wa kuma ne wantiere gi sirikal jaduong' Odongo mane en mtukufu rais mkulima number 1 mchezaji number 1 mwalimu number 1 gimora mora number 1 ma en onge gi dosari mora mora ober putu mane kuma gidwa duoko wae ni wan wabeda jogo makoro wawero haleluya gimora mora ma giwacho to wan haleluya mwawacho ok nyal timore nikech tijwa mar fwambo ne wan wawacho ga ni tek ni in gadiera ni gima ni ndiko gima ni lando in gi rekod ni no wache kama to time kama wan ka jopiny uyie gi tijwa ni to wana maber onge ir ng'ato mobro dhi enwa dhi go chongwa piny nwadwa lamo nwadhi go chongwa piny nwadwa dhi kwae fwambo ni chalo dolo yeni dolo ka roho malero donjoni tibro wacho gik moko makata jok ma ubetie kanisa ni no bro winjo marach lakini en injili emilando en roho emobire maloso emomiyo wan bende wan gi chir ni bed ni kata jogi dwa yawo kodwa lweny kaka giseyawo bed ni gidwa gowa kaka gisegone tuang'e maber ni pod wabro dhi mbele gi wacho adiera pod wabro dhi mbele gi kone jopiny gigo duto matimore e Kenya ka pod wabro dhi mbele gi fichua siri mora ma serikal ni godo nikech mane tijwa nikech kokwa wacho gi to japiny mabro hinyo wanetaya gi kiyo mar piny anatieko ka wacho ni tijwa mar fwambo ni watime gi gima kisungu luongo ni public interest ber mar oganda ok ber mar jotelo ok ber mar ng'ata ndalo moko nitiere ne wane conference moro mar jofwambo to bwana moro ma ja Nigeria no wacho wani ne pod wan tindo apani ne higa mar 2010 ni kijafwambo ti penjo mamiyo ng'ano mantiere kom obed jatelo moyier obed jatelo mokete office tineno ko kithni to mani setimo tiji sama jotelo kithni nikech tiji jofwambo wan maber wan koro iwacho gima jo Arsenal wacho ni crown Arsenal naocha wan wang'e ni koro wan wasetieko tijwa nyaka waket gi tesre erokamano ing'eni Jay Bonye na achiel kuom jotelo mar mane bwo mabul ni KEG Kenya Deaf Guild aput makelo kanyakla jochung weche ongoke mag jochung weche otigi dholuono kore kodonyo ber rozino bala beja kanyo rozino bala beja kanyo kendo ang'eni ne jakom mar aput makelo kanyakla jofwambo gi keyo ma mulo weche mag devolution
kendo yawuoyi ariyo ma wigi otimo jera gi Nyarawila japuonj gine komiti mane oloso report moro e bwo riwruok miluongo ni KMSWG mane ogolo report mane ogolo report mane menyo chal mar fwambo e Kenya ka. Rosie, wan kama rach ahinya. Article 33 mar katiba onyenyelela weche mopogore 34 ema koro chuny wach marwa kaka jofwambo gi keyo. 35 kaka Jaibone wacho ne public interest ema ni malo molo gimoro amora. Miyo ja Kenya bedo gi ratiro mar yudo wach. 34 wane e nyamburko mar miyo jopiny weche gi duto. Wane makoro chal ka gima idwa tuotwa oko gi sirikal. VOJ, ingeni kipenjo kama ntido gipenjiri ni to majority leader mar Senate Aaron Cheriot. Katiba chiel monyenyekea mowacho ni emomiyo wa nafasi makoro sani wacho ni maratiro mar miyo jopiny wach. E katiba maembo loso ne Senate mubete. Kora keni no losne mare to marwa ni tupugore. Akiaka kong'iyo katiba. To kawaduoge adieri, aparo ni king'iyo sani kama jofwambo nitiere. Aparo ni wan kama rach ahinya. Kane ilongo ni dwe mar 2013 kane kadho chik masane wantiere godo mar Media Council of Kenya Act to gimachielo Kenya Information and Communication Act mar Keka. Ni neno ka jofwambo nebe odhi ong'anyo mane waketo selotep mar otenge dhowa kandalogo sirikal ne temo keto chik mane dhi inyowa manopogre gi gima chik maduong' otimo ang'owa owacho. Tapa ni sani kanye motimo ang'owa mwadoke. Ndalo mane William Ruto gi Uhuru Kenyatta ni e sirikal ne giwacho nyaka ndalo moko ni gazeti ni ya kufunga nyambo. Magi wacho ni bok gisom be ok gingi TV to sano to kiwacho gimoro to gigoe koko. Kata nyoro kani neno buche Rigathi Gachagua gi jofwambo no wacho mabeni an pokaluongo jofwambe buche na an jopiny oluora kendo hera kendo winja jofwambe matingre kabira ng'owa kuonde mantie to kendo dogo wacho ni jofwambo wachura dier ok wacha dier. Koro mae ng'ama wacho ni kodich kodu to koni kendo dogo wacho na ng'o wachura dier mondo mi jo Kenya chal ng'ama wuoyo gi dhokare. Kora pani kama wantiere mana kaka Sinyo Bonyose wache ni jogi dwani mondo wabed gi milongo gi kisungu ni mouthpiece mar sirikal. Wabedo poro mar sirikal. Ma wagone gimne Siboi wacho ni gimora mora magitimo ng'owa ber. Makata gima rach tiwacho mana na ng'owa ber. Mane kama gidwani mondo jofwambo timo ng'owa obede. To kama koro chopo mwaneno ka sirikal odhimo mach konyaka ilongo nang'o jo opposition. Waneno kata od doho sani ntiere kata case mane itimo mar recruitment ma jok madhiye aput mar Media Council mang'iyo kaka jofwambo tiyo. Iyudo ka doho chiwo order mawacho ni chunguru yiero no jok midhi yiergo dhi goyo aputni. To doho wuon to kia kata ni ng'ama yiero kata ng'ama ok yier. To gino ni neno gi dho Rigathi Gachagua nyoro no wacho ni kata aputno be ok wabidhiye. Ne gin kanyo ndalo mane wane campaign mane jo Azimio e machal ka gima ne jo timang'owa jofwambo ne nitiere godo. Koro miyo kineno kata kaka gidiro wach kata kaka giwuoyo tineno nadieri kama gichope ok gidich gi jofwambo. Gidich mana gi jofwambo sama jofwambo wacho ne gi gik mamorogi. To sama jofwambo koro holo kit wach to gidwar nyocha nchi neno ka Rigathi Gachagua no wuoyo kamoro ma wambe no bwogo. Wano wacho ni sirikal mar Uhuru Kenyatta ne choko pesa gi ndege tikawo gi katons titero. Aparo ni mano gima kata ka en ka ndege dipo ka ng'ata chielo neno pesa kitima ng'owa kiting. Mara rio no wacho ni Azimio na gimadho CCTV mar jomane Mara rio ne gocho ni Azimio ncho chamo trillion 1.3. Koro natemo go gino nikech budget wa en trillion 3.3. Koro manyiso ni quarter mar budget wani tenotimo ng'owa jo Azimio no kawo. Mara rio ne giwacho ni BBI notigo do bilion 200. Idogi penjri to pesa ni no muonje kanye nikech budget to nitiere wanyalo neno ni pesa notimo ng'owa no gol. Mara dek ne giwacho wach mar Covid. Ne giwacho ni Covid no cham
bilion apar. Jalo Ratich Gachagua nowacho ni bilion apar. En kwane no lokore kingaru. Koro ing'eni kidogi loko tidogi choki penjri ni ma ng'ama nowacho ni kane gidonjo to giyudo ka gin account ma serikal kata mar oyie michamo onge nigi bilion 93. To ni winjo kama nosewuok CS mar National Treasury kowacho nang'owa en owuon swearing in bang swearing in okwa pesa di bilion 1.5 mana mar nyamburko gi entertainment gi gik monyiew ne chiege. Koro idogi penjri ni magi ka jofwambo penjo to koro jofwambo tiyo ne Azimio. Wik mokadho chaka nche watimo gima kamati ye nation ne watimo gimoro miluongo ni state of governance. To wapenjre ni to jogi ang'o ma gisetimo ne sirikal dweche 4 ma gisebet. Achiel kuom gik mane wang'iyo waneno ni en sirikal mar osiepe. Nikech ineno sani ni winjo kata Ratich Gachagua nowacho ni wan wamiyo mana tich jok mane watimo ga ng'owa nwa campaign go kwanya kelo jaoko mabro ketho sirikal. Machielo nwadogo wapenjo gi niya sirikand ni gimoro amora mane giwuoyo magwacho ni koyierwa ok wabetimo gitimo te. Kwachako gi office mar Prime Cabinet Secretary mane giwacho ni sirikand Uhuru Kenyatta mar handshake ne loso office maonge ang'owa e chik. Gidhi giloso magi keto manchi waneno nyaka mar spouse mar Prime Cabinet Secretary. Sani giduoko wa e Chief Administrative Secretary mane giwacho ni mano mar ketho pesa. Kigo jok magikelo kwa ng'iyo gi jok mane Uhuru Kenyatta keto manyiso ni wadhi chulo gi bilion 2. Pesa no kane wawacho wach CBC mane senior Fred wacho mane waketo go jopuonjenti dong kanyo ntiere gima wakonyo. Kane gi campaign ne William Ruto wacho gimoro niya ni sirikal mar handshake emomiyo piny mar ngima ni malo nikech gichamo pes ji. Sani koro winjo ka wach mar unga wik mabiro paro ni sani bei dhi malo. Dola ncho dhi nyaka 141. Sani koro king'iyo wach stima dhi malo to mago no wach nang'o handshake kamano timo ng'o koro sani maonge sirikal mar barwa bar ang'o momiyo gigi pod ni ang'o ni malo. Koro magi gik ineno ka jofwambo wacho to koro kanye makelo nwa shida no nikech ok gidwa ni jofwambo wach gimoro amora marach. Gidwa ni jofwambo kochiwo kaka VOJ kochiwo gokinyi to wacho ni sirikand William Ruto kaka ndalo mane Moi kichako tichako ni mutukufu rais. Koro kanye mapani gidwa ni doge mondo giwe gore gi jofwambo. Hero kamano. Ingeni YK92. Achiel kibeda achiel kode beda paga achiel bedo kama achiel. Kako kimio Fred ngeni kana watendo kana habari chako ni mutukufu rais wana winjo gani moko fuko. Winjani kine no moko fuko rais. Ingeni gino nomeo ng'iyo moro ng'iyo kapod ne pokadonjo weche mag fwambo kana ngi lek mar gombo bedo jafwambo ni chuno ni nyaka wach manyien ka chakore wach ma jatend piny kata kofuolo ne mana nyaka chak go. Kanye modwa ni wadoge. Kanye midwa ni udoge. No walimo. Fred. Victor, gima nyaka ing'eni ng'at mong'iyo gi gik minyulo ok nyal mimuodo. Kano ong'iyo man koyudo to nyula dhi. Koro komiye mimuodo to ok onyal. Obiro chako wacho ni leke ga gima chalo gima yom ema mona muodo. Obiro wacho ni arafuok ema mona muodo. Weura we anyul. Nikech nche nong'iyo gi minyulo. Koro reality e dhoge ka koro pogore. Aparo ni kao kanwe gima jowetega osewacho gima senior J osewacho to gi Rose. Adwa paint ane picture mar ang'oma jafwambo en ng'ama chalo nade. Nikech samoro ng'ato nyalo paro ni jofwambo gin jomidhi kwanya e street kucho tinyisi ne Victor winjo ka duonde mit gikao kalam dhi lendi. Mondo ibed kanyo gokinyi e chenro mar Ramogi baraza no. Mondo ibed e radio no kata mondo ibed kaka kawanene. Ntiere tiegruok ma jafwambo kalie. Kendo en tiegruok mararie. Mangato ok chiwo gokinyi ni an kawuono adwa bedo jafwambo. Kasti lokori bedo jafwambo. Kora paro ni seche moko en ayany ne wan.
ka giwuoyo kata dhano loso kuom koso ng'eyo ni to jafwambo en ng'ama chalo nade. Jafwambo en ng'ama wiye ler, jafwambo en ng'ama otiegi e fwambo kanyo kata e tiegruok mar fwambo. Nitiere gima iluongo ni objectivity, ma samoro gi dholuo yani bedo ediere, kaka nyalo loke tama, bedo ediere yani neno ediere. To gi kizungu kisomo objectivity ni to nitiere kaka iluonge gani the myth of objectivity. Tiende ni wan dhano, wan kaka jofwambo wambe wan dhano. Sani wabet ka wan joluo. Nitiere kamoro ma kamoro kogike to samoro ng'ato nyalo bedo ni en jaluo, samoro ka nitiere news moya kaluo kata story moya kaluo, to nekech ene molande o jaluo, jomoko nyalo neno ni nekech koro jaluo ema lando gino, samoro nyalo bedo no tenore konchiel. Mak mana ni e tiegruok ipuonjowa ni kata doko ni nyalo bedo ni in dhano, lakini nyaka item mondo bedo ni dhano ni kata bedo kumia eno kik affect news kata story milando. Magi by the time mangato ichwoyo ne gudu kaka jafwambo motiegore, magi gik mang'ani okaliete. Koro objectivity ntiere. Kaito mar ariyo ntiere gima iluongo ni house policy. Masamoro ok ging'eyo. Media house kata bed mana ni jafwambo en biased, kata reporter en biased e pap kucho, masamoro nergi emochung'e mpito nergi larore gi ng'at machielo. To gini kang' obire e desk mar senior J mondo mi koro ang' land gini nitiere kaka senior J biro ng'iyo the facts mane gini. Kech magi samoro gik ma jok ma nitiere ma pod ok ong'e gima timore e fwambo kae samoro ok ong'eyo. Koro nyaka waler negi. Nitiere ng'ama iluongo ni editor to gi senior editor. Mane momiyo waluongo senior J ni senior. Samoro ji pod ok ong'eyo to waluonge ni senior. Gini biro luar kuom Ken Muga ka kuom ranyisi. Koa kuom Ken Muga to biro luar ir senior J. To kidhi ka nation kocha to gini biro luar e desk mar Roslyn. Koro kata report duang' mana lando nergi e yo maber. Kata dagi e yo maber. But gini kang'o ore mokele ka ibi piede ma ibiro wach ni mano ket kando. Nitiro kenge makoma wach ka poko wuoke nyaka ng'iem. Emomiyo nitire gima chielo bende miluongo ni defamation. Tiende ne ka ng'ato ketho nyinga to an gi ratiro mar dhi e doho. Defamation ni jafwambo by the time moland kata mo obiro kelo gini kine gini yang chope okang' ni makoro beni gini oketho nying ng'ani to tieno sekalo e rangeye gite. Emomiyo koro ng'ani wuok mondo mi odhi e doho. Mano kapok ibiro kata Media Complaints Commissions. Sama ng'ato neno ka nyinge nyalo bedo nokethore to en gi ratiro mar dhi ka Media Complaints Commission kata mondo mi odhi e doho kata kwa apology mondo miye. Emomiyo ineno ka samoro ponono ute mag fwambo kondiko gimoro makare kuom ranyisi to ginyalo duogo ma giwach nya ka no awacho ni nying ng'ane to kare ne ok en ng'ane. Ne oboth kata kier moro no obetie. To anyalo paro case ariyo mosetimore pacho ka ndalo moko Biwot ne odhi e court e weche mag defamation. Wang'eyo ni no chule. Martha Karua ne ntiere ndalo moko case moko adwa donje no dhi ma obedo awarded omenda makure lach sami wacho. Koro ng'at mora mora ma wuoyo kata machung'e kor kata mana Uhuru Kenyatta. Koro ng'at mora mora nigi ratiro mare. To sama ng'ato wuok ka koro godwonde liel moro kosiemo jofwambo ni jofwambo ok titijgi e yo makare, mano en ng'at manyocho ng'iyo gi gimingilo makoro muodo tame. Jofwambo gin joma nigi lony mararie. To bende kiweyo ma kende Victor e piny mangima jofwambo jomo miluor nikech jaote ok go. Mana ng'amo ming'e mago jaote. Ikungi winjo ni tang'o mo wacho nini. To kidhigo jaote idhigo ng'ama no ore. Koro wan sani ka wawacho ni Azimio no lando ni chieng' tarik 20 koka gibago dage. Ng'anyo ratipo wakose ang'o nikech wan to kwane mane watima ng'oa. Koro gidhi gipenjo Azimio kata gidhi gitim gima jo Azimio dwaro no. Gimbe ka kin giwacho margi to wadwa wacho ni ajoko go korgi kendo giramo ma giumo gi piny. Ni ok gidhi timo gik dong magi gik mwalando. Koro ere kaka dang' ng'ato chunwa ni ka ng'ano ralum to mondo koro wawach ni ng'ano rateng'. To lawe to king'iyo nitiere gima iwacho bende inyisowa ni the camera does not lie. Kamera ni ok riambi ma kama e kala mar tacha ni
te kaka ogole to bende kaka jopiny maneno wasani neno kama e kala walerne onge kama gini chak kale kacha koro olok kala ni molok kala ni rambulu eka gino chop ne jopiny erokamano kako tere to mogik awacho ni kata mane piny mangima Victor nyaka gwenge mantiere lweny kidhi kata mana Ukraine kama lweny timore sani bora ni iseneno ka gari no ndik ni press okmul wan gari tamoro moyedhi gi conventions ma giri mitima moko mag piny ngima okmul tanyalo paro kata mana 207 ndalo mane weche ne tek tineno ka geche ariyo mabiro kalo gari mar jo Red Cross to gi mar jo media to Kenya ka to koro ere gima miyo wiwa moko makoro miyo ng'ato nyalo wuok no neno ni gima otimo marach ok odwa ni mondo wach ng'at moro amora motimo gima rach onge mayie mondo landi kata mane kot kidhie tiro ka samoro ng'ama odeyo ng'ato tikele kot to dwa no um wang'e mondo kik nene nango to jofwambo ne ok onyise mondo dhi ode ng'ano wan odecho koro wan odhi mana miyo ng'ama otimo ang'o ng'ama odecho omiyo jofwambo nyaka miluor ng'at madwa yawo lweny madwa kedo gi jofwambo e yo ma okare aparo ni magi gin kinde manosekalo koro ng'at ka ng'ato otimatima gima onego be notimo kech ratiro marwa ni mar fwambo ni jok mineno sani temo rocho ratiro mag jofwambo gi ema biro dwaro jofwambo gi kiny erokamano nyaka kor gwe wach magi mokalo VOJ yes ok mana serikal kende ema yawo lweny gi jofwambo ta josiasa mang'eny ahinya kaluowa iyudo ka jofwambo wa mang'eny isiemo wengegi igoyo iyanyogi nikech jafwambo owacho gino mang'ama ok idwar nowacho nikech jafwambo en jaote sani kaka Fred opimo ka luongo bucha moro nadwa kwedo gima jo Azimio timo an jafwambo mobiro kanyo no an okan Fred madwa loso no emomiyo nyaka wakwer kendo gima nyotimore Homa Bay manitiere nyithindo moko manyo or to kendo wang'e joma no oroge nikech jodongo ka nyo luongo gi mana kaka jogdongo mana kaka jasiasa moro amora nyalo luongo gi ng'ata nyalo luongo mondo gidhi gi wach pachgi nikech wan tijwani wakaw pach jite ok wang'e ni in yuor ng'a ok wang'e ni in kwar gi ng'a ok wang'e ni wuod ng'a kiluongo wa to aneno ni gimidwa wacho no nigi teko to wabiro jofwambo ma Homa Bay nyo luong gi jodongo go mondo jodongo go be ogole pachgi to nitie josiasa ma Homa Bay manyo oro vijana kanyo mondo odhi otim ang'owa odhi ogore odhi ogo jofwambo go nikech gima jodongo gi ne wacho nok ber negi so tij fwambo wani oketo kama tek to serikal kende oke marach kodwa kata mane opposition ka nitie gik mang'eny mwach to kata wana mana kaka wanene ka didi itieko sang'wen gi dakika 5 kamato simu dwa bari ndasi simu dwa bari jomoko bendo ng'enya ka jok moseoro ni pesa kidhi ni mondo iwachi nikech iwacho gimok morgi so jafwambo en jaote mabeyo ni gimaricho ni duto wan wabro keto emomiyo iwachoga pile kendo ine miwachoga gini ni pach jandiko opogore gi mar jasomo kaka gino donjoni manosoni wan wabro wache kaka en wan wabro ndike kaka en wan wabro mi kanda no kaka en gimora amora ma pachi bro wacho toke kanyo ni mae gima jogi temo wacho mano mari wawinjane ka pok amiyo Roslyn thuolo mae kaka weche no obedo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod kaka weche no obedo kaunti Homa Bay bang' ka yudhe moko ne oraso jofwambo gi keyo mag ute mag fwambo bura manyodhi mako duond jodongo mane ochoko bura mar wacho pachgi weche mar chal mar piny gima nyako ng'e bende nyakor Mgajwang' e lai mar piny ute mag fwambo gi jofwambo ni thuolo ma namba 4 mane momi luongo ni the members of the fourth estate ma kaka weche no obedo. It is very good for us. It's very good for our democracy because we are having this discussion. You expect to be biased, to be subjective, but you don't want to be questioned by anybody. Yet, every day you hold us to account. You hold everybody to account. You don't have that preserve. That is only you who can hold others to account. The media too must be held to account. Moko kuom wa jofwambeche moko nyo monji kanyo gitiyo tijgi. Jofwambeche gi nyoro nyo dhi timo
nyodhi kawo weche manyien kuom jodongo manyo wacho wuoyo weche mag kue mar piny kaeri. Koro bang' ka gisetimo interview, gitimo maber magitieko, kasto ojende moko manyalo romo 10 kamaeri obiro omonjogi. Mano goyo achiel kuomgi Jojo Duor mar Nation Newspaper, ne gihinyo Halia Beach gi Florence Uchieng bende ne gibuogo gi buok mar nek. Chik mar Kenya wacho gimoro ni freedom of the press, tiende ni jofwamb weche onego mi thuolo mondo mi tijgi, to ka ojende gi dhi monjo jofwamb weche mane tiyo tijgi, wayudo ni mano en kosa. Omiyo kanya kwayo jotend arita mar kwe mar kaunti ni mondo tem matek mondo omak vijendegi mondo mi okawnegi hatua mar sheria. KCA Olojana kamoro moro ma intiere KUJ Eric Wodosia Kababa kanyakla kod migepe mopogore article 19 mabende osebedo ka tiyo kodwa kanyakla gi migepe mamoko buora. Ng'eyo ni wan e waka Senior J Bonyo wan gi kaka gidolo weche mag rito jofwambo gi keyo mawa Halia Beach, Florence Ochieng kod Jojo Duor mabende gin jofwambo gi keyo nyakwa Mogajwang. Tendo bila ma kaunti mobe nago monika wuono uluonge bura ko wacho ni nitie jomoko ma usemako nikech magi duto notimore odiechieng' alanga. Rosi ami thuolo kapok wakawo ywe moro madundo. VOJ mana kaka neno mana gidho jalup Migosi William Ruto winjo ko wacho maber ni gimbe gidwaro ni mondo ging'i gik ma jofwambo timo. Adieri mantiere en niya kineno okili kantiere court makosa kotimo to tuwe ng'ato. Daktari kotimo makosa to iko. Jafwambo kotimo makosa jopiny neno. Makata an katimo makosa kawuono tibro wacho ni nyoro to kaka no waneno ko wuoyo cha kata gima no ndiko cha waneno kok ne kare. Emo mineno ka Fredo wacho ni wan wanyaga duogo mo wacho ni kane wang'iyo gima ne wacho cha to ne wakoso wakwayo muono to samoro be nitiere makibiro miwacho neno wakoso to wang'iyo to waneno kana wakoso to anyisi ni dia mbele doho kata kuminyalo dhieno mondo watim ang'owa wadhi wachung' kanyo. To gima dwa kete lela ni nitiere joma nie sirikal mawuok korwa koni Ramogi ma osebedo marach ahinya gi jofwambo kendo kiyudo ka ng'ato nyisi ni in ing'e ni wuok dalawa ini jaluo okone gindik gik mindikogo sirikal bade duong' wang'e kumidake wabiro ni ing'eni kata office mibete no nitie joma no osebeti kendo imbi biro wuok ng'ama chielo biro bet kanyo to sami nyiso ng'ato kamano inyalo dhi hinyo jafwambo na to kisehinyo to mano be ka ofisi no rumo ng'ama chiele ma biro donjo kanyo to biro mna yudri kanyo kidhi kama chielo. Jofwambo jo siasa ma ok nie sirikal be nitiere moko mabe koneno kiwacho gimoro kata kindiko tinyisi ni iyawo lweny kodwa wabiro ni koro jafwamba ni yawo lweny gi jasiasa no manyango jafwambo biro tiyo ne jite koro sami nyise no yawo lweny no onge lweny ma jafwambo nitiere ero kamano biro kawo yonya kwa Mogajwang CM kamera mineno ni microphone mineno cha gidho kala mineno mating'o ni nego teku maduong' nyalo yiengo piny noyiengo nyaka Donald Trump oseyiengo nyaka thuondi gi ruodhi madongo to ine Kenya kanya kwa Mogajwang koro kwe kende article 34 ochuno thuolo mar tich gi lwasi mar tich gi chike mamoko bende manie Kenya ka wan tijiwa watimo e bwo chik manitiere ok watim oko mar chik ka kamano nyakwa Mogajwang Ramogi FM kod weche manyien adimba mikelo kod Vincent Otieno ka waduogo obiro somo ote mag jopiny masanja ma bende giro nwa kokalo kuom Ramogi TV kete manaka kaka wanene duogo bang' dakika manok kende. Ramogi Jofwambo chiemo en gino makelo kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to tedo ni kit chiemo mamit ma koro mi chapat ma kiyoche kamae nyororo zaidi kata kamano wi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nya chweko ng'ata en chef e piny ka kata muro pien chweko mane momiye chenro matedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani kendo makama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek kod an Joyce Oduor.
makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanya kaji e jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Donge bani, donge en nyari gi bihan. Donge. To chakre sani ano kadwa winjo, nying tapki idho kendo winja. Tonge ng'ata madhi wacho ne gimoro. Tapki. Kaka inidhi. Ingeni nyiti dala wakani nodong. Kagin gi kuyo mang'eny ahinya e chunygi. Koro jitebo ng'e gimoro amora madhi nyime Tapki. Bihan bodok e jela. Vuka to Airtel Money. Aji Janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You tume Airtel to Airtel for free. Mana kamano nyakoro ng'ajwang' machiegni kendo weche buora nitie kama jopiny bende gole pachgi. Mwalimu Ini Mboya wacho kanyo ni karo weche somo kanyo ema nyo aneno ka jalup jatend piny Kenya nyo wuoyo e wang'e. Ng'ikruok nitiere mathoth. Jiwo ni sirikand gi ema osendiko jopuonj mang'eny moloyo to jopuonj go eka chako tiegruok e weche mag CBC retooling kawuono for a week ma bende tin. Podotek Victor. En adier ni nyo okithni kopenje penjo moko kendo nyo Ogao Jofwambo go gi wang' moro. Okay, moro ka bende wacho ni maka juma ute mag fwambo gi Jofwambo timo tijgi. Ng'ata man gi ywak ne nyaka chwal ng'ur mare kokalo kuom Complaints Commission. Machielo ka bende wacho ni maka juma ere problem ka wawacho barua mane ondik kod ambassador Ukuri Yatani ka ngiso kaka ne okwa migao mar pesa gi Rigathi Gachagua makoro nyo wuok oko tumo suo kod ute mag fwambo. Victor nitie kijende moko kama josiasa tiyo go mabechwa ka ma bende osebedo ka bwoko jofwambo gi keyo. Wach ni jiuru kendo wuoyo matek mokalo. Kendo rachne eni polis Mama Bay chal ka gima koro ninde tich. Ni gino timore odirani to kata ka mano poko mag ng'ata to gino timore odiochieng'. George Onyango wacho kamano. Victor oyawre ahinya, amor ahinya ni ute mag fwambo mosebedo ka yawo wang'wa. Piny na jowinjo gi joneno ni to bende ng'ato nyalo moko taya e ot to kete bwo kitanda. Pod bro manaliel. Mak mani koro ler moro mar ot ka biro bedo maonge nikech ikete bwo otanda. Hiro kamano. Mogin mana mokum ote masanja ma bende wayudo kuom jopiny. Aparo unyalo goye. Abiro chako kod Roslyn. Aparo ni anadwa chako gi wach mar polis ma Homa Bay. Aparo ni ka gini notimre nyocha. Yes. Aparo ni nyaka sani ndalo 2 to onge ng'ama oseyudi. Aparo no kwatim maber. Aparo ni be kani neno statement mano ogol gi Minority Leader National Assembly Opiyo Wandayi. Mabe ne wacho ni kaka gineno gik moko dhi ni chal ka gimiduoko wa back to the Moi days.
Taparo ni chik mano biro manyien mar 2010 ji teno chunge nyaka jofwambo. Nitie gimomiyo sections mi somo adek article adeka 33 on freedom of expression, 34 on freedom of the press and 35 on access to information. Nitiere gimomiyo articles adekko nitiere kanyo kendo tegre gi Bill of Rights. Manyiso ni kata chik en ratiro ng'ata ok nyal mai. Ok nyal mai. Mang'a maduo maino to wadhi ma referendum kaka ne wadhi mokwongo cha mondo gidhi giloke. To ng'ata ok nyal chiwo kawuono mondo wachi ni kawuono koro waloko wach mar ratiro mar kaka jofwambo nyalo tiyo kata kaka nyalo mi jo Kenya information. To kata pinje magro democracy onge democracy manyalo gro ka media owuon obedo muscle. Nikech mane magolo teko mar demokrasi, mane manyiso jopiny kuma nitiere, emomiyo joga kiwacho ni media is a watchdog for public good. Nitie gimomiyo that public good no en important, nikech mane manyiso jopiny ogolo maricho gi mabeyo. Koro ine makama intiere chonego beni pimo ting'iyo nang'o matimore. Omiyan sani naneno ni obila manitiere Homa Bay osewacho ni wane wasetimo kama nonro mage jok mane wamako kata mage jok mwasekelo matimo interrogation mondo wang'e ni ang'o motimore. Nikech kata jofwambo go kidhi miyudo gin gi pichni, gin gi mana kaka Fredo wacho niya picha ok nyaloko. Pili wacho gani a photo is worth 1,000 words. Kata picha chiel no nyalo konyi gi investigation mondo ing'e ni tang'o motimore. Koro wana wacho ni gimotimore Homa Bay no to kata leadership mar jo Azimio nyaka wuok makwed gima notimre mondo wane ni jok manotimo gino no. Nikech wacho ni crime ok expire. Kata sani pondi mana ni pond kamoro ni ntiere ng'amo makolieti kanya. Igni 10 mabiro ka Nyasaye pod okonyi ngima. Ng'ato chieng' moro biro mana tuge to be podi biro mana maki. Kora paro ni gima notimre no should serve as an example. Ni kik ng'at machielo timo ang'o chak timo. Ka wawacho wach democracy ok onyal bet ni watimo mass action democracy koni to dala ukoche cha to kinya kata fuolo. Nyaka chak charity begins at home. Kucho chemo nego beni wacho ni wa embrace kata jok moko udwar go gibe gibi wach mamargi. Freedom of expression en mar jite. So long as ni sami wuoyo no ok infringe right mar ng'ama chielo. Ok iwuo ma insight makanyo ka ngiwuo ke tontie joma gore. Erukamano. Ratiro karatiro biro gi ting'ne. Every right has a responsibility. Fred, ma en mbaka malach. Ang'eni jopiny mabende winjo kendo nenoa. Iwinjo kaka giwacho ni gima leta ahinya ni obila ma Homa Bay pok omako ng'ata. To ne en gima rach ahinya ni jowete moko bende kore buogo ngimagi. Ni sirkal bade lach. Aparo ni bad sirkal malach no onego bedni koro nene kutiyo. Nikech gima jopiny kata samoro jok matimo gigi ok ong'eyo ni kapo nono lwasi mar fwambo nyalo kethore marum to joma biro kuongo hinyore mogik gin jopiny. Tiende ni sama chifu biro kawo dheri gi thuon to dhigo to ng'at idhi report ko bila to gima obila time onge kameringe en mana jofwambo. Jofwambo timo tim maber pacho ka inyalo paro sama ne nyithindo dok sikul ni nyithindo mano okwamo e ute ineno ka jofwambo rango gigi to nyithindo gidhi kawo kendo itero skul. Koro miyo aparo ni sani onego bedni obila jose mako jogo manyo timo tim makoch machalo kamano. Victor mana kaka senior wache gima timore ni en gima uwuok kuonde mopogore opogore. Mana kaka ineno Rigathi Gachagua gini time malo kani. Bende kako timore nyake counties. Nikech wan gi jofwambo mantiere county ma samoro ka gimenyo ahinya kama weche wuoke ahinya gin yore ariyo. Weche mag mibadhi to gi weche mag siasa. Kidwa menyo weche mag mibadhi e county kaka koro gik moko timore tichako sieme ni amano ochul, mano kia ng'ane oro, in waneni. Dak itim gik moko maler mondo mi kik menyi. Nikech anyalo paro mana kaka iwinja wacho tiegruok ma jofwambo kalie. Gima jafwambo ikuongo nyise kata mana juma mokuongo midonje college. To ntiere gima no wacho ga ni old adage. Ma wacho ni ka guok okayo dhano to mano ok en news. To ka dhano kayo guok mano wach malich ahinya. Kendo wach no ilande ka godhiambo kaka Onyango no omako guok gite mong'inyo it guok. Koro ka Onyango ok dwa ni mondo lande to we ka guok kiko ka guok to Onyango ka guok ni
mano en news. To kendo kanyo koro emomiyo iwacho ni fwambo. Fwambo tiende ni wawinjo gik motimore to wakelogi. Koro katieko gi wach ni tadwaro wacho bende kata mana wan kaka wanene ka ma en gima wasewacho. Ing'eyo ni samoro ng'ato paro ni ka koro in jaluo to koro in tie party moro manyaka bed ni support. Makata ka party no otimo gik marach kaka nche ne wawuoyo weche mag nominations magin gik mancha ntiere. Tinjo ka ng'ato wacho ni aino se chuli in waneni in e payroll Indo apenjo to ng'ama chulo jini in kidhi odhi ochuli ma in ka ng'ato wacho gimoro kae ni mano ori wang'e ng'ama tiyo ni weuru buogowa. In bende ng'at mineno ka chulo jino ing'e dalane chak wuoth kachiel dhi dala ng'ano in bo dhi omiyi chalo tim moro matinde ineno ni ka ng'ato oyudo nyagache moro e kor gweng' ni ng'ano sedonjo Illuminati tipenjori ni en dong' odhi omanye jachiende ni embo odhi omanye jachiende ni Illuminati no bende omiye gari kata bende omiye pesa nikech kowuok ni penjo ni iwe anade to kidhi ni ng'ane betiyo de Simon moro ka odonjo lamo jochiende magi gik mibuogo wagodo gima mondo jogi ng'e ni jofwambo ok buogre training mwakale kata ma jofwambo kale iko gine weche makamagi to miyo space mar jofwambo en space manyaka bed protected. Jafwambo kikichal gimi ntemo chune mondo mi inene gangolo mar party mari kata dot kamoae kata din moleme. Jofwambo wan waonge din emo mi biro do kas jafwambo kodhi msikiti to rwako lao msikiti bora no go picha cha rwako kanzu kodhi angile nyimbo marwa to bende kanyo en otendereza to pindi mambele kodoki lejo to kato wero mani inago lekege tinage to dhi to kaje fwambo dhi ero bende no koketo mana namba to go mana bul to bora no yudo gimodwa koro wach maber maliw man ka en ni jok matemo samoro bedo gi paro mathany paro ma ok liw mar paro manumu paro ma ok ochiew paro mongore kendo paro ma ok ti wuono ne wacho no bongo maliw yudo tek mar dhi attack kata dhi buogo ngima mar jafwambo mano en gimo dong. Trump notemo gini Amerika kucho mana kaka VOJ lieke notemo ok inyal gore gi jofwambo mitieki jofwambo sekelo jok madongo piny to kinyalo to intima gima ber kaeto kamera biro gole kako berno to bende giming'e ni ok gik moko te mabeyo mana kaka wawachi manyaka landi ero kamano David VOJ mokariyo mokwongo en ne jofwambo ma Homa Bay akwonga dwa gwero kamano ne jakomgi James Omoro kuom chung' motegno seche ma gigi timore to gi jofwambo duto ma Homa Bay nigi med tiyo tich maber ma gitiyo nikech bed ni ok giti tijgi no doko monjegi iko ni Fred jawacho ga ni kokobadhi to kilose to nyiso no badhi mangiso ni gima gitimo no maber no emomiyo jogi no ng'eyo ni ka gidhi kucha to gibiro miyo jodongo giduola tibro winj gima jodongo gidwaro gimed tiyo matek to kendo gimed menyo achijagi manyaka police ma Homa Bay makgi kigidog chien nikech koko makgi kowegi awe kamano to kendo chieng' moro gibro wuok to gidhi monjo ji Migori to gidhi monjo ji Kisumo gi Siaya gi Kisii so gihakikisha ni kapok juma ni orumo to giketo police kama tek ma jogi nyaka maki matere doho mar ariyo ne en jowinjo wa kendo joneno wa tijwa mar fwambo ne otek okoyot kaka samoro pare nikech samoro anenoga kada no ndike kor mbui to wacho ni jofwambo nego tim kamano negitim kama okoyot kakipare nikech samitime nitie ji mang'eny ma bende neno rach samo kitime bende nitie ji mang'eny ma pod neno kode rach so wan kama tek nikech watemo bedo ni gimoro amora mwakelonu mwatang'onu kendo wanyisou kendo walandonu en gino ma wan godo gadiera ma wanyalo chung' samoro nitiere ma wakier to ka wakier to wadok chien to wakwang'uono to seche duto watemo ng'eyo ni gimoro amora mokelonu en gino maber en gino mosepuodhi en gino manigadier kineno karachni
to penjrie na ng'o marachni. Kiki penje ne jafwambo cha ng'o miyo rach. Ine morachni, ine meneno no rachni, ine mi penjrie. Na ng'o miyo gine rachni. Orachni samoro ni kech ng'amo wachni notimo marachno, ini kawe kaka Nyasaye idwa lame. Nitie kamoro mochodo ni mineno ni eno kunyal bedo gi kiawa mora mora, ober pile. Nyaka ging'e ni mokwongo jotelo gin dhano. Gin gi kuonde magibeyo, gin gi kuonde magiricho. Ng'ata miyiero mikete ofis, ok en jatendi, en jatich mari. So sama jafwambo wacho ni maricho motimogo, to dhi kayaw kode lweny, ipenje ni to in kanago ni ombulu maketi ofis. To kore itimo achiel ariyo dek marach. Ang'o mitimo mago? We donjori gi jafwambo kipenje ni to koro Fred Ogweno ma gavana ni tiyaw godo lweny na. Dhi yaw lweny gi ng'ama ni yiero mikete ofis matimo marach. Jofwambo ema miyo ngima wabedo mayot. Gik moko duto magilando, maging'iso, magimenyo. Emomiyo wang'e chal mar piny nikech bed ni onge mano. To dikoro wan wadak ka jok manodak e bungu. Matimbe wachalo timbele. Ang'eni jomoko bende bro wacho ni to koro giwacho to wasani wan gi internet, wan gi Facebook wan. Gima nyaka ing'e ni tijwa mar fwambo ni sama wan kani ok wamuomre gi wach kimo ma ji muomore godo online. Online ng'ato nyalo wacho gimoro amora didi. Bakata in kanyi seneno ka ng'ato sekone mtoka moro gore piny monego ji te. In bende kada me pod gimano ibosenegi. In bende osenegi. To kibiyudo ka jafwambo matiyo gi od fwambo moro amora ma Kenya ka lothni gi wacha inano ni gino timore. Nyaka wang'i ma wanon mwapenji eka wabiro kode iri. Kata nyalo mor ni koro in gi Facebook, in gi Twitter, in gang'o ni bro yudo information mari kaka idwaro kanyo. Lakini penjirie ni information ni miyude mayomono adiera mare niga kanye samoro. Erokamano. Iwacho ni lothni ka ng'okrafuok mos piny kod kingi. Kata loth gembe. Rikni ka ng'okrafuok. Victor kiyie na dakika achiel kendo kitieko nikech kawuono bende watemo puonjo jopiny. Ni jofwambo gin joma chalo nade. Ka gimoro pod ok olande to samoro gima ok ging'eyo ni wabedo ga gik moko miluongo ni W5. Makineno mana kaka senior wache ni A and H. Mokwongo en what? Ang'o motimore? Tipenjori ni ng'amo time. To time kanye? Kae to time yo mane? Otime gi ng'a? Koro magi gin gik ma samoro jok mane mbui kata Facebook ucho ok penjire. Ma en iwinjo ka samoro ng'ato mana kaka iwinja wacho yudo ka samoro ng'ato dende ber ka dende jai kamae tiwinjo ko bukore ne macha tinde mudo njugu. Tinde ondilo. To wan wacho nwani ondilo to wapenjo to daktari mane mupime. To tiyo gi yath mane to kawe kanye to yude kuom ng'a. E kwa dwa wacho koro wacho ni jai to koro. Jai to koro nitiere mako penjwa to wacho ni mae daktari mare mae yadhe noyude kuom ng'a noyude tarik adi noyude kama kama. Erokamano. Mane nego ng'ene nyithindi gi be nyabedo jofwambo. Samigo ng'ato chieng' moro nyathini to be jofwambo be jomosomo. Jok moko paro gania jofwambo en ng'ama dhi manyo e pap kacha chatike. Somo magi loko buk. Mana kaka imbi loko kine ng'ama nyalo nyisi onyalo nyisi gima timre e serikal kaka sports, ochako nyisi health, onyisi education, onyisi politics, onyisi governance. In ng'ama nyalo timo mano kata daktari timo mana ma daktari kende. Kata ma daktari bende en daktari mar lak kende to mar chunyni to samoro kata mana. To in jafwambo to nyaka isom te. Nikech mondo inyis japiny nyakini wuon ing'e gimi nyiso jopiny. Ka in wuon ikiaye to kinyo nyiso jopiny. Mane chunyi wach nyakora Ramogi Jofwambo. Wanyalo go mbaka bura gi bura. Ing'eni wambe wan gi biblos marwa mombwa moro ka mabende oting'o gund chike moko mabende tayowa. Achiel kuom gik ma jowete wabende osewacho. Chik ma bende tuomo kaka ute mag fwambo onego bende koro tiyo nyakora Ramogi Jofwambo. Iluongo ni media law and ethics. En achiel kuom gund tiegruok ma bende jafwambo gi keyo bende nyaka koro ng'iende kata kukune. Ka kamano nyakora Ramogi Jofwambo, jatend Azimio la Umoja Raila Odinga yande oyango kweth mar MDD ma bende owacho ni biro bedo kod ratiro kendo ting' matimo dhiro gik